Nono to kata gikaw mna Kenya obed na margi kendgi. Magikaw mwandu jopiny te mabed margi. Onge kuma gibiro dhiye. Bishop, kapok aduogo e studio kar kae, nitiere madane mondo mi ler. Weche masani wuok kuom jodolo, ma bende osewach ka wuok kuom kanise mopogore opogore. Gin mana mbaka mantiere sani ma ilose, koso nitie gimoro minyalo tim mondo mi olugi kaka follow up, mondo nene reforms midwaro kata lokruogegi ochopo kare. Nikech jopiny moko nyalo wacho ni oyo, wang'iyo gi duond jodolo, ginyalo ga wuok dichiel to gigo koko kata gilosi. To kama weche gidhiye kata malong'o ng'ama kete tim onge. Geno mane man ka? Abiro wacho ni jopiny nyaka ng'e ni wan nitie gima wanyalo timo, to nitie gik moko mok wanyalo timo. Prophets in the Bible, gin tiji ne gisiemo jotelo, to ginyiso jotelo gima Nyasaye dwaro, kae to giweye mna gikanyo. To owigi okwil bende ogiol mar siemo jotelo, kae to giwacho ni jotelo gima Nyasaye dwaro nyaka gitim mondo jopiny obed gi thuolo. Wan mane tijwa ok wabidhi timo audit e treasury mondo wang'e ni pesa di mokwal, to nitie ng'at moro ma jopiny ondiko miluongo ni Auditor General. To kendo Auditor General ogolo ga report pile ka pile. Pesa mokwal, pesa molal ma kakuti bende onge. Madane wane piny ma chik tiyo. To ka auditor osegolo report kamano, to en tij parliament mondo koro elo jopiny okaw atwa ne agencies mag sirkal ma pesa olaligo. Tok ne ka parliament bende waonge go. Wan mana gi building. To jomarito mane gi chuny mar kawo gik moko e yo mowinjore to onge. Mane shida mwan go. Nikech parliament onego bed ni ene oversight, nikech ene man gi mandate mar investigating. Wan kake church owaonge gi mandate, ok wanyal dhi nwadwa investigate gik matimre treasury e ministries. Kech mano ok marwa. Koro ka organs mag piny miluongo ni judiciary, tiluongo ni parliament, tiluongo ni executive, ka jogi duto nyalo kawo line margi e yo maber, ma ng'ato ng'iyo nyawadgi, luoro moro mar timo richo moyangore biro rumo. Lakini ero mar ich era mwasehero go iye wa ahinya.